Ng'ama ofuwo Ni yule mpumbavu ok nyal dongo. Hawezi akakua. Ng'ama ofuwo Yule mpumbavu ok nyal yudo gimoro. Hawezi akapata kile ambacho anataka. Ng'ama ofuwo Yule mpumbavu kata omiye gima ber na hata akipewa kizuri to onyalo wito. anaweza akatupa. Som ndiko chaka Nyasaye wachak gi e tiende Soma ile maandiko, mtumishi wa Mungu, tuanze kwa mwanzo mondo wadhiyo. ili tuendelee. Ng'ama riek nyalo kadho e wi ohinga mar dala maduong' mar thuol. O wachni e Ili neno en wach moseyalnwa. ni neno ambayo tumehubiriwa. Donge wasewinjo? Na si tumeyasikia, Wasewinjo kiyalo. tumesikia ikihubiriwa Kendo wasewinjo kiwuoyo kod dhako. na tumesikia tukiongelesha mwanamke Bed mariek. kuwa mwerevu, Eh, dhako bed mariek. mwanamke kuwa mwerevu, Bed mariek. kuwa mwerevu. To koro ing'e ni an be abede chon. Na mimi pia nimeketi kwa mkutano, To an be adwa bedo. mimi pia nataka nikuwe mwerevu. Kaka atimo mondo abed mariek e motamo. Jinsi ya kufanya niwe mwerevu, En ni katimo na nikitenda adhi haja bedo dhako mariek. nitakuwa mwanamke mwerevu, Narulo. binti wa udogo. Nikech kisi isiemo wang'a. Na ukinielekeza macho, Dhako bed mariek. mwanamke Eh, kuwa mwerevu, bed mariek dhako. kuwa mwerevu mwanamke. Awinjo wachno kaka abedo chon. Nikasikia na vile nimeketi kwenye mkutano, Abi yago ni bed mariek. nilikuwa natamani nikuwe mwerevu, nifanye hati Mondo koro abed mariek. ili niwe mwerevu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Koro mano e tiend puonj. Hiyo ndio kiini cha Tiende ni mafundisho. puonj nyisi gime kia. Inamaanisha mafundisho Kae ya dhi somo. na ilipega mwerevu. Mondo ing'e ni ka koro muma nowacho ni ng'ama riek. Na kama kuna nasema ya kwamba huyu mwerevu, Ng'ama riek, riek nikech otimo ang'o? huyu mwerevu ni mwerevu kwa sababu Momiyo obedo mariek ma koro ikwane ni en ng'ama nyalo kalo e wi ohinga. na imefanya kakuwa mwerevu anahesabika anaweza kapita juu ya mnara. Josephine in gi notes wa ka. Josephine, uko na Nikech zile nyocha ikawo. ili uzichukua. Nyocha wawuoyo ma wawacho Tuliongea tukasema ni ohinga wan gohinga tiende didek. na tunaye mnara kwa kiwango tatu. Namba achiel Ya kwanza nitie ohinga manonyuol ng'ato to yudo ka noseger. na kunaye mnara mtu alizaliwa kapata imeshajengwa En ohinga manoger nikech family no. na ni mnara ulijengwa kwa sababu ya hiyo En ohinga minyalo mana manye history ma ka ng'ama riek ma wiye ni tek inyalo manye history miyud ni ohinga ni ng'ama nogere. na ni mnara uliojengwa kitambo Kata nogere e ndalo. na ilijengwa kwa wakati wa nani? Namba ariyo, Ya pili, wan gohinga moger ne ng'ato gi wasike nikech wasike onene kobiro. na kuna mnara mtu amejengewa na maadui kwa sababu maadui wanamuona akikuja. Oger nikech gi wasiki, igere e mbeleni kineno tichweye nikech ineni kibiro. Na ni mnara imejengwa na maadui wako, anajenga mbele yako ukiona, na anajenga sababu unakuja. Aeto mar adek, Ya tatu en ohinga migero kendi iwuon. ni mnara umejenga wewe mwenyewe To nigere kifuwo. na ulijenga kwa Koro mpumbavu kaka imuko na jinsi ya kuibomoa imekushinda. Amen. Amen. In ema nigere kendi. Wewe ndio ulijenga, To nigere kifuwo. ulijenga ukiwa mpumbavu, Ma ka koro igik sama koro wang'i neno gima nigero. na ukifika wakati macho yako Tiparo na kaka idwa muke. unafikiria vile To utaibomoa. materials ni omo kuma bor. na materials toa mbali, Kendo nitiyo gi teko maduong' ulitumia nguvu mingi maniketo ne foundation motegno na ukaweka uweka mitweye gi gik matek. ukafunga na vitu za chuma, Kane ok ipar ni nyaka chieng' moro onego na muke. kama hukukumbuka kuna siku itabomolewa. Kaka imuke kendi. Jinsi ya kuibomoa peke yako imekushinda. Amen. Amen. Nyasaye ogwedhu wuonena. Mungu awabariki mababa wangu. Ah, wageno mondo wamodho kuom okinyi. Tulitamani kukunywa kuja asubuhi. To udeko uyudo wasechako. Umechelewa, umepata tumeanza. Classes ni mbele wa. Darasa ziko hapa mbele. Amen. Amen. Ohinga gi ema adwa nawuoye. Mnara ndio nataka kuhusu. Kaka nyalo tamo ng'ato ka. Vile inaweza kuzuilia mtu na asije akapita. Gimomiyo koro jandiko nowacho ng'ama riek. Ni kwa nini mwandishi anasema En ni ohinga ni nogere. hii mnara ilijengwa? To joma noyudo kogere koro ne gombo mondo kale. Wale waliopata ikijengwa unatamani To kupita. ka gichako manyo yo ma ginyalo kalego, Na wakianza kutafuta njia, to joma ne temo kale duto notamo. wale walikuwa wanajaribu kupita wote wali- Ma emomiyo koro jandiko wacho ni ng'at mariek Ndio maana mwandishi anasema ya kwamba yule mwerevu ema nyalo kalo e wi ohinga ndiye anaweza akapita juu ya ma mnara joma thuondi nogero ambaye watu washujaa aeto miyo geno margi rumo. na nafanya tumaini yao inaisha. Yes. Ohinga namba achiel Mnara wa kwanza en ohinga monyuolu Mnara mmezaliwa, To iyudo ka en gima noger ne dalau. Umepata ilijengwa kwa boma yenu, Otamore maonge ng'ama kalo. Imeshindikana, kuna yule anayepita. En gima ogerni. Ni kile kitu ambacho mjengewa. To wada ohinga no inyalo ger motudore. Na hiyo mnara inaweza jengwa kama Inyalo ikiunganishwa. gere motudore Inaweza jengwa ikiunganishwa. miyud ka remo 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 ma dala jokang'ane luonga luonga remo machal gi dala jokang'ane to ketogi ma ohinga ma dala cha chal gi ohinga ma dala ni to jogi be emonyuomore to gidak to gi ohinga gi chalre. Na unapata ile mnara imeunganishwa, unapata damu ya kina fulani inaweza katafuta damu kama hiyo, wanaunganishwa. En ohinga moger Ni machalre. mnara imejengwa ambayo inafanana. Achieng' nyathiwa kawuoyo kamano to ang'e ni iwinja maber. Achieng' vitu wetu unajua nikiongea hivi unasikia vizuri. Ang'e ni iwinja maber ahinya. Ninajua unanisikia vizuri. Nikech ohinga nitie minyalo ger machalre. Na mnara iko inaweza jengwa ambayo inafanana. Nikech an dalawa e odwa kojinjo Na kacha. kwetu boma letu kwa jinyo pale. Nayudo ka nitiere ohinga moger. Na tulipata kuna mnara imejengwa. To ka wanono ohinga no mos maber, Na tukichunguza hiyo mnara vizuri, tiyudo ka kit kaka nogere na vile dalawa ilijengwa kwa kwetu chal gi kaka nogere kadhi. ni kama vile ilijengwa kwa mji wa Chalre Mjomba. kabisa. Inafananishwa. Kendo wan nwabedo gi lweny achiel Tulikuwa na vita moja matimore ne nyikwa dawa ambayo inatendeka kwa jukuu wa nyanya yangu monyuolo mamawa. ambayo wamezaa mama yangu. En lweny achiel malawogi. Ni vita moja inayowafuata. Ma achieng' nyathiwa mobedo piny. Na chieng' vitu wetu ambao ameketi. En ka onge Yesu mawaro ji, Na kama sio Yesu anayeokoa, ebe ok dikoro wan kode. hatungekuwa naye sasa. Eme gika dine osechame chon. Na ile kitu ingemkula kitambo. Dikoro onge. Sasa En warruok emotony kode. wokovu limeponyoka naye. To nyarawo gi ne joneno joma nochopo kanyo gi injili ka ndalo miware. Binti warao wanajua wakati walifika na injili hapo. Gi kama ne giyude gi kaka nochalo. Penye walipata na vile walikuwa Obero nayo. en dhier momoro wang'e Ni momoro wang'e. masikini imekodolea macho hivi. Dhier momoro wang'e. Na ni masikini Yani imekodolea macho. iwuok e kata mathagruok obedo piny gi siandane Umetoka kwa boma mateso to umeingia jachien oyoro katika kodi tho moteri e dala joka ng'ato machal gi dala Na shetani imepenya nayo ukaenda kwa boma ambayo inafananishwa Dala u ne Na boma kaka nene dala u kabisa. chalo ne odhi oyiero ni ng'ama chal gi dala u kabisa kabisa Na kabisa. amekuchagulia mtu anafananishwa na boma leo kabisa. Ma ibe ka koro in Na kanyo wewe pia ukiwa mahali to pale kiting'o wang'i na ukiinua macho tikone ya to to tiya gogo na unasema kwa hakika nitaingia wapi? to tiya tiya gora lweti tino konya. Nitaangukia mkono wa nani atanisaidia? Amen. Amen. Ohinga bilano Mnara kama hiyo en gima noger ma in onyuoli yude. ni kile kitu lijengwa wewe ulizaliwa ukapata, Mano ohinga onyuoli yude. na mnara umeuzaliwa ukapata, Onyalo dagi ni nitiere gima ok otimo. kata ok inaweza ohero. kataa, hakuna kitu mtafanya, Molornu e wach moro. awafungie kwa jambo lingine. Amen. Amen. Olornu e wach moro. Awafungie kwa jambo Ogo lingine. matek kabisa. Amepiga ngumu sana. We awach wachni. Wacha niseme hili neno, Ne ok yot. haikuwa rahisi, Ne ok yot ahinya haikuwa rahisi sana e odwa ka. kwa nyumba letu. Nikech jachiendno Ni kwa sababu huyo shetani ne kedo matek ahinya. alikuwa anapigana To sana, gima jachiendno ne sandowa ahinya ahinya kanyo. na kila alikuwa anatutesa sana. Baba wa gi mama wa gini noyienegi mondo onyuol nyithindo. Baba yangu na mama yangu aliwakubalia wazae watoto, To nyithindo to be giiko. na watoto wamezika, Be giiko. wamezika, Nyithindo be giiko. watoto wamezika. Nyuolo to noyienegi mondo ginyuol. Uzao walikubaliwa wazae, Be giiko. na kuzika wamezika. Yesu opako. Bwana asifiwe. Mano ohinga. Hiyo ni mnara, To ka koro gik koro nyithindwa gi na ikifika kwa watoto wetu hawa ok ne yot. haikuwa rahisi, Ok ne yot. haikuwa rahisi. Nikech nodagi. Ni kwa sababu Nodagi kuom hera maduong' odagi. alikataa kwa ndugu yangu mkubwa To dagi e nyamera maluwe. na akakataa kwa dada Mae yangu to dhi kamano. na yeye akaenda hivyo, Oike kamano. akazikwa hivyo Koonge gi nyathine. akiwa hana hata mtoto amezaa. Ebe nodwaro. Yeye alikuwa anatamani Nikech onge dhako ma ok nyal hakuna yudo. mwanamke huyu anataka mtoto, Jowadwa kata ka nyuol otamo dhako na moro. hata kama kuzaa ni Onge ng'ama ok gomb bedo gi nyathi. hakuna yule anataka siku Ng'ato ka ng'ato gombo bedo gi kila nyathi. mtu anatamani kuwa na To mtoto, notamo. na ili mshinda Ma waiko nyathiwa no kamano. tukazika mtoto wetu hivyo Ka watere ka wayo kidhi ike. na tukimpeleka kwa shangazi akaenda kuzikwa. Amen. Amen. To jachiendno Na huyu shetani nong'e ni Rose nyathiwa ni nyalo nyuol. alijua Rose wetu Koro atazaa. ka noseng'e ni Rose to nyalo nyuol. Na kama alijua Rose anaweza Wasigu nodagi ni koro dichuo monyuol godo ne ema koro onge. na mwadui walikataa mwanaume Koro kuzaa, dak gi dichuo to dak gi ng'ama ok onyal nyuol. anaishi na mwanaume lakini hawezi akazaa naye. Yesu Kristo. Bwana asifiwe. To lwenyno Hiyo vita Nomiyo nyathiwa ma Monica owuok Kanyaluo. Ilifanya binti wetu Monica akatoka kule Kanyaluo. Nyasach joma oware manodhi oresi kodhi otedo. Mungu wa wokovu nilimsaidia akienda kule Momiyo kutoka juu ya chakula. Monica oyudo thuolo mar nyuolo. Na ikafanya Monica akapata nafasi ya kuzaa watoto. Mano ne en ohinga Hiyo ilikuwa ni mnara to nogere. na ilikuwa imejengwa. Amen. Amen. Ohinga namba ariyo Mnara wa pili mano koro ing'e ni kasewuoyo kamano to ibe koro asemiyi road map ibe koro inyalo donjo. na nikisha Inyalo neno ni to an madalawa manayudo kogernwa to mane. na kwetu boma letu nini nilipata nimejengewa ni gani? Ohinga namba ariyo Mnara wa pili en ohinga mogerni kineni kibiro. na mnara umejengewa wakikuona ukikuja, Oneni kibiro wamekuona ukija, to igero ohinga ni mbele. wanajenga mnara mbele yako. Amen. Amen. Mano mawacho Na wakati nasema ni sama jo-Jeriko nowinjo ni Israel biro na wakati Yeriko walisikia ya kwamba Israeli wakuja, to ne gigero ohinga. walijenga mnara Koso ok odhi kamano jo ama inakuwa hivyo. Muma wacho ni sama jo-Jeriko nowinjo ni Israel osewuok koro biro Wakati wa Yeriko walisikia ya kwamba Waisraeli to wameondoka, ne gichako gero ohinga. walianza kujenga mnara. Muma wacho ni ne gigero ohinga motegno. Na tena nasema walijenga mnara thabiti, Ne gigero walijenga. maonge ng'at mawuok Hakuna yule anayetoka, kendo onge ng'ama donjo. hakuna yule anayeingia. Wasoma ne kanyo. Usome hapo Kitabu mar Joshua kitabu cha Yoshua auchiel. 6. Agone Ruoth erokamano. Nimeshukuru Baba. Awinjo ka wach mawuoyeno berna ahinya. Ninasikia kama hiyo neno na mabasi Kete gin weche manyalo miyo ng'ato lemo. ni maneno inaweza fanya mtu akawa. Gima kik wiyi wilgo Kila ambacho usisahau nayo. ni wabiro e ng'ama riek. Tunakuja kwa mtu mwerevu. Wakuong waparo ohinga moger ma ng'ama riek nyalo kalogo but wabiro e ng'ama riek. Na tunakumbuka mnara mwerevu anaweza akajengewa, lakini Wabiro e ng'ama riek. na tunakuja kwa mwerevu. Ohinga no ok wach no wacho ni ya ng'at Nyasaye. Amen. Nasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Jeriko nochiegore matek Eh. mana nikech Mana nikech nyithind Israel. kwa sababu ya watoto wa Israeli. Nyithind Israel go ng'a? Watoto wa Israeli wa Kanaani Gin joma Nyasaye osewaro mogolo Misri ni wale Mungu kendo amewaokoa. Jehova emoting'o gikelo gi Yehova amewabeba wanakuja To konengi na wakiona to gernegi na ohinga. wakawajengea mnara. Onge ng'ama wuok, Hakuna yule anayetoka, onge ng'ama donjo. hakuna anayeingia. Oger nikech gin. Imejengwa kwa sababu yao. Erokamano. Ma be timore atima. Hii huwa inatendeka, Wan mana gi jowa manogernegi ohinga. na tunayo watu wetu wageni. Odonjo ma e dala joka ng'ato ka en nyarwegi maber manyalo nyuolo. Ameingia kwa kila mtu kama anaweza To kasema, dayo moro ma jajuogo gweng'no na na mwingine mrogi wa hiyo ema noyude kodhi aora. ali walimpata To Mose ka ng'ama neno ni "Eh, kendo ng'iyo wang'e ok aneni maber to in ni ichalo gi jagweng'." Ona vizuri na wengine hapa kwetu. Umetoka wapi? Karo Mose kopimo omanyo Na network. kumbe anamsalimia akatafuta. Osebang'eyo ni wuod jokang'ane to nonyuol. Ameshajua kina kijana Timanyo network ma dhako no obiro mondo oting'a. mtandao ambaye amekuja na Iye oting'o ruodhi koso oting'o yugi lele mobiro. Amebeba wafalme amebeba Ok osenone mopime rada mofweny ni ma obiro gi na gimoro. wakishachunguza wakatambua amekuja na Tigero ne ohinga. wanamjengea mnara. Adi ma nodonjo e tedo to osirwache manomoyo emodhi oyudo kolal e bafu. Wangapi walienda kuleta wakati alianika suruali yake ya ndani alipata Mangane matin manomoyo moluokore to moyo moko ni gini namoyo mana. na chupi Oyudo yake ka onge kama alianika ndiyo nomoyo. amepata amekosa. To lal nyaka kawuono kia kuma nodhi. Imepotea hadi leo hajapata. Ema ne dhi gernego ohinga. Ya alijengewa nayo mnara. Amen. Amen. To kata yawuot wegi manowuok manochako tich. Donge moko notegi tich e lwetgi mana nikech joma riek manomuso. Ni vijana wa watu walienda Ai, ai, walikuwa na kazi. ai, oh, oh, Walitoa kazi mkononi kwa sababu ya kila mtu. To bende ber nade? Ia ka. Mwili yako ni mzuri aje. Umetoka Oh, yes, hello. Un go mondigi ni Nairobi ko. na siku hizi Omondigi ni nodhi Nairobi to ok ane gimotimo dala. Ito kendo aneno ka ne giber ito chalo ni nigol ndalo e guok. Eh, iduogo. umerudi. Kare omanyo network. Kumbe natafuta mtandao. Koro dongo Nairobi mondo ichak iduoge gi pesa. Rudi kijijini, rudi na pesa tena. Mano ohinga mogerni. Hiyo ni mnara uliojengewa. En ogere nikech in emineno. Imejengewa kwa sababu wewe unaonekana. Ah, Bwana. Amen. Amina. Inyalo gere kata ne dala manong'e ni fuwo nitie. Na wanaweza wakaijenga hata kwa Mungu anajua kuna upumbavu. Malim kabisa ni nyithindi manodhi sikul go duogo nade. Uwatembelee sana ya kwamba watoto wako lini shuleni wala Ma oro nyathi moro ma jarieko manok gi mawinjo ni to gichalo nade e klas. wanatoa mtoto mwingine lazima wachunguze wanafanya. Kasto iko ni manyna buge moro ikelona. Na tafuta kitabu chake kingine uniletee. Koro ikawo kawo kitabu mar nyathini itero nikech osewinj gima nyathino nigo. Unatafuta kitabu cha mtoto wako unapeleka kwa sababu umesikia ile mtoto. Adwa nawachni niya, Nataka nikwambie ya kwamba ng'ama riek madwa thiri yule mwerevu nataka kukudidimia. ok ng'iyi e situation ma intie sani. Hakutazami kwa kiwango kwa sasa. Omanyo sulweni man mbele Anatafuta nyota yako iliyo ma ibe pok na ineno, wewe pia hujaona. ma ibe ok ing'e ni biro biro kuomi. Hujajua itakuja kwako. Kidonjo e Muma Na ukiingia kwenye to maandiko wasomo e kitabu mar Kwan, na tunasoma kwa kitabu cha Hesabu. wayudo chieng' mane Balaam obiro Tunapata siku Balaam alikuja. ka Balak oluonge. Na kama Balak alimuita. To ka Balak Balaam wuoyo ne Balak kuom Israel, Na kama Balaam ananena kwa Balak kwa to Israeli. kono Balak niya, Pia Balak ya kwamba anene ninamtazama to ok koroni, na sio sasa hivi. ang'iye Ninamtazama to ok machiegni. na sio karibu. Sulwe moro Nyota nyingine nowuok e Israel, itaondoka Israeli kendo nitiere luth mar na teko kuna fimbo ya nguvu manowuogi e piny. ambayo itatoka kwa To nchi lobno biro goyo riak piny Moab. na hiyo fimbo itapiga Moab. Koni ho, mae gima nitie. To koro jali, Na huyu mtu jajuogni nyise solution. Rogi anamwambia nani kufanya Koni ni gino tek mondo idhi ichomgi mondo iket kodgi ni iloki. hiyo kitu ni ngumu, ili waelekeze waende Tadwa waka- miyi gimonego itim. Nataka nikwambie kile ambacho nafaa kufanya. Jogi gin oganda madak kar kendgi. Hawa ni umati unaishi peke yao, Chik momigi en ni ok giure gi. sheria umepewa wasichanganyikane na watu. Ok giuru ka uoro nyiu mondo odhi irgi. Mwabembeleza mkituma wasichana wenyu waende To kwao, nyiu go puonjgi uru mondo gibed joma kochopo kuro to dhi mako. wasichana wao wafundishe, wakifika pale wawashike, Giywa joma chuo mapinyno mondo obi ocham misengini motimo. wavarute wanaume kule kuja kule dhabihu. Misengini manotimo mane Balaam otimo ka. Dhabihu Balaam alitenda, Mane Balak ogolo madongo manoluongo ga ajuoga ka. Balak alitoa makubwa. Ing'eyo ing'e ni nokan gi kanye? Unajua walihifadhi wapi? Nokan gi molos nyasi mondo oluong jo-Israel obi ochiem. Iliwekwa kikaweka sherehe To Waisraeli wakujua. gichamo gima gin ema ni irogi. Walikula kitu ambayo wanarogwa nayo. Amen. Amen. Non mumbi Chunguza agano mondo yako. ing'e gik ma muma wacho kodi. Ujue yale agano inasema Nikech nani. inyalo ting'e kikia gik mowacho kodi. Unaweza akaibeba lakini ujue yale inasema nani. Balaam nowuoyo gi jo-Israel. Emomiyo iwinjo ka Yesu ywakne e kitabu mar Fweny. Balaam alinena Israeli, ndio maana Mungu anamleta kule. Okone neno ka in gi jomoko kanyo Kuna watu wengine hapo momako rieko kod puonj mag Balaam. imeshika hekima na mafundisho ya Mano Balaam. ochiko Balak mondo oket rachwa ni nyim jo-Israel. Aliagiza Balak aweke kizuizi mbele ya Israeli, Mondo gicham misengini motimne nyiseche manono. wafanye wakule dhabihu Kendo walitengenezwa mondo gotim. ili wafanye uzinzi. Koro ka giseloso misango ma juogo osewuoyo kode. Wakishatengeneza dhabihu To koro ne Balaam, Balak anadhi e thur. na akaambia Balaam nenda Memo jogi otama kaka niluonga. wao wote mmenishinda vile niambia, Tawegi wach achiel na monego kuacha itim. na jambo moja nafaa ufanye, Luong-gi. uwaite Misengini mwatimogi. dhabihu tumeyatenda, Kik utug kodgi. msicheze nayo, Luong jogo mondo obi ochiem. waite wakuje To wakakule. ornegi uru nyiri ma jobeyo. Tuma wasichana warembo Ma ugol e thuru ka. ambao mmetoka kwa nchi Mondo hii, wuondre ni dhi kuro mondo olomre kode. wajidanganishe To konegi ni warwako wuon waher ume lich. tumewakaribisha, tunapenda Biuru sana, nyaka e nyasi marwa mondo mkuje uchiem. kwa sherehe yetu mkule. Giwuok ma gidhi ma gichiemo. Wakaondoka wakaenda wakakula. Koro ka gisedhi jo-Israel osedonjo mochiemo. Wakisha Waisraeli wakishaenda To wakakula, masira odonjo. dhiki ikaanzika. Amen. Amen. Masira odonjo. Dhiki ikaingia Nikech gima nochiki cha kwa sababu kile iliagizwa koro giwa timo. na sasa kutendeka. Kaonge Nyasach jonabi mane tek Na kama sio Mungu wa Israel. nabii walikuwa mgumu kwa Israeli. Israel ok dotobwa mobedo ruoth. Israeli wangetoboa kuwa Ok wafalme. dotobwa mobedo ruoth. Wangetoboa kuwa wafalme. Nyasach jonabi mane tek. Mungu wa nabii alikuwa To mano emomiyo abiro kama ng'a kuom ng'ama maana riek. itakuja kwa yule mrefu. Amen. Amen. Emomiyo wabiro kuom ng'ama riek. Ndio maana tutakuja kwa yule mrefu. Koro ng'ama dwa tieki Hiyo nataka kumaliza. ok neni kaka ibet e kombe mag abana mag bang'i. Hakuoni vile unaketi kwa viti. Ok oneni kaka inindo e par sano. Hakuoni vile unalala viti. Ng'ama dwa tieki manyi mbele. Ndio nataka kumaliza kutazama mbele. Oneni ka in mabor. Anakuona ukiwa mbali. Kendo gima in godo oneno gi kuma bor. Na kile ambacho ulicho nacho Oseng'eyo gima in godo kapok ing'eyo. anajua kile ulicho nacho kama hujajua. Osefwenyo ni in gang'o ka in pok ifwenyo. Kuna nini kama hujatambua? Koro en gimotiyone Ni kile unafanyia kazi. ok en wuodhi maka. Si mwenendo wako wa sasa. En gicha. Ile ya kitu ya mbele. Mondo kik idige. Ili usiweze kufikia. Kaka inyalo kaka inyalo rem ma ok igik e dich. Jinsi utapungukiwa usifike kwa Gi kaka inyalo wil gima nie mbeleni cha mondo gol e laini gima Ah! tere komachielo. Jinsi unaweza badilisha kile kitu iliyo mbele yako upeleke kwingine. Amen. Amen. Okelo Kama. ng'iyo mondo wanege taya. Na Okelo watafuta njia tuzimleta. Amen. Amen. Ohinga no noger nikech One ka Israel biro. Na hiyo mnara ulijengwa kwa sababu Israeli walionekana wakija. Mano ohinga namba adi? Hiyo ni mnara wa pili. En migero nikech in. Inajengwa kwa sababu yako. Ok ogere nikech babau. Ijajengwa kwa sababu ya baba Ok yako. ogere nikech mamau. Ijajengwa kwa sababu Ok ya ogere mama. nikech owadu. Ijajengwa kwa sababu ya ndugu yako. Ogere nikech in Imejengwa kwa emitiyo. sababu yako unakuja. Koni eto. Unasema yeye atakula Nikech en emoting'o gimoro. kwa sababu yeye ndiye amebeba Ok. hatapika. In nikech inje ni sama jalweny. Na si ushanga Eliab bende jalweny. na Eliabu pia ni mwanavita. Nadab bende jalweny. Abinadab pia ni mwanavita. To Daudi ka Jesse. Na Daudi mwana wa Yese Amen. Ema tamo Saulo ni. ndiye anashinda Sauli. Mamiyo Saulo pago jolweny. Imefanya Sauli Ma chieng' moro akapandishwa. Daudi be kang'iyore to penjo Saulo ni to kare ilawa nade? Na siku moja Daudi akajitazama, Anyalo chalo mana guok motho. ninataka Ang'o kuwa mineno nini maana kwangu. En onenore ka guok motho. Yeye anajitazama To kama Saulo to oseneno kom ruoth ma na nyathini Sauli dhi bedo. ameona kiti cha ufalme watoto wake wataketi. Gima wuondore ka ni guok motho. Na kile kina Mar ruoth ema wuondore ni guok motho. Nyaka nege. lazima nimuue. Amen. Amen. Ohinga namba adek. Mnara wa tatu. Ohinga migero kendi. Mnara umejenga peke yako. Igero kendi. Umeijenga peke yako. Tigere gi gik matek. Umeijenga na vitu ngumu. Kikia igero gima chieng' moro nyisa. Na kama hujui unajenga kitu ambacho siku moja itakusumbua. Ajapime gi chieng' moro nyocha wadhi e lamo moro. Na ipimanisha na siku moja tulienda maombi. Ahero ga lemo agogo. Wanapenda kuomba kila bongo. Koro chieng' moro ka nadhi e lamo Siku moja nilipoenda maombi, to ayudo ka mama moro lamo Nyasaye. nikapata mama mwingine anaomba Mungu. Oselemo kanyo endo ndalo ne en ng'ama dhi lamo ndalo 21. Na ameomba hapo kwa siku 21. To ayudo ka oselemo Nimepata ameomba. ma sama nadonjo no nosetieko ndalo 14. Wakati niliingia nimepata mamaliza siku 14. Koro juma mane an dhi adonje no ema ka natieko to koro dwa dhi tieko kode to Na owuoke. Hiyo wiki nilienda kuomba ndio nilikuwa tunamaliza tunatoka naye. Obero Amekona. mama nobero monindo ma iye opadore kama to nindo e kidi. Huyo mama amekonda tumbo yake iliingia ndani na Onindo olorore e kidi kama to obero. Amelala kwa juu hivi lakini amekonda. Tawinjo kolemo. Nasikia anaomba. Olemo kochwalo kidi. Anaomba kitabu. Ni Nyasaye. Nasema Mungu. Nakuongo chunya mar piny chuth. Nimesema utoe roho yangu kwa mali ya dunia Ok kabisa. en mar mwandu mar piny ni mawito jogi. Na sitaki mali ya dunia ina haribu. Nyasaye mondo kik iketh dalana mawito jogi moketho jogi momiyo jogi owilo wachni. Mali ambayo usilete kwangu ambayo inaharibu watu wako na kupoteza watu wako. Olamo Ameomba. gi pi wang'e jowadwa lamo mandalo apar Ng'ato dwa lamo e ndalo 21. Unataka kuomba muda 21. Oywak malit. Analia uchungu. Nyasaye Anasema Mungu, gole chunya chuth. toa roho yangu kabisa. Na sitaki huruma yangu. Maketho jogi. Ambayo inaharibu watu wako. Omiyo jogi owil. Imefanya watu wako wanakuacha. Oywakie. Akanilia. Koro an be apenjo. Mimi pia najiuliza. To mama ni nigi nyathi madhi sikul. Huyu mama ako na mtoto anaenda shuleni kweli? To kata ka nyathine dhi sikul. Na hata kama mtoto anaenda shuleni, Odwaro ang'o e somb nyathine? anataka nini masomo ya mtoto wake? Nikech ka ng'ani owacho ni ok odwar mwandu. Na kama huyu anasema hataki mali, Okwero Nyasaye ni mwandu lalo ji. anasema anaambia Mungu, En kik Nyasaye ter mwandu dala. Mungu asipeleke mali kwa mama yake. Amen. Amen. Aya, koro nyathi dhakoni osesomo, Na mtoto wa Mungu na Mungu anasema osetimo, osetieko university, amemaliza chuo kikuu, osegraduate. amehitimu, Koro en gi barua ako na baraka to tich otame. na ana kazi, Kama onyalo donjo mondo otiye. mahali pa kuingia kufanya kazi hakuna. Ibedi. Hapo kuna nabii Janabi ne nitie ka ginitie. nabii ni kuita Janabi nitie ka giduogo. nabii kama wanarudi, Ipenjo nang'o moduogogi? wanaulizwa Janabi nimewarudisha waduogi ka gima wadwa no. nabii kile tunataka Mano to dhi tedo gi oduogo nang'o? wale walienda kule wamerudi kwa nini? Amen. Amen. Giduogo nang'o? Wamerudi kwa nini? Ang'o moduogo gi dala Nini ka? warudisha kwa boma Momiyo giduogo. ambayo imefanya wakarudi. Janabi ne nitie ka gidhi. Manabii alikuwa Janabi nitiere e sama giduogo. mnabii yupo akirudi, Janabi ema yalo bura. mnabii ndiye anahukumu, Karach moro na nitie. kama kunaye neno Amen. Amen. Misango Dhabihu bang' misango. baada ya dhabihu, Misango dhabihu bang' misango. baada ya dhabihu, Ohinga timore nade? mnara imesonga. Ohinga ohinga nomedo mana songa. Hiyo mnara imesonga, Wagedo ma wagik malo. na tunajenga tufike juu, Kama kata kaka Rahabi akalo. na penye tumekifika, To nyathina mabiro ng'eya nigi kama onyona nyona. na mtoto wangu anayekuja Onyona nyona to iro kodhi kaka naidho. Nikech gigi nagero sama naidho. jenga wakati nilikuwa nikipanda. Mano ok owinjore ni to Abba sema tieko. Sijaeleweka kuwa lakini nimemaliza. Abba sema akalo kanyo. Mimi nimepita. Asema akalo kanyo ng'at Nyasaye. Nimepita hapo, mtumishi wa Mungu. Nikech mano te wach. Hiyo ndio neno, Riekono hiyo hekima ema ji mang'eny ne ok oyudo. ndio watu wengi hawakupata, Yo monyalo gero godo stairs. njia ya kujenga Mondo oyud kaka onyalo kalo. ili apate vile anaweza pita, En kod nyithinde yeye na watoto wake gi ode. na nyumba yake, Mondo ogow loka. ili atue ng'ambo nyingine. Mowach ni gima Na nogernwa. tuli tuliyojengewa Gima nayudo e dalawa kogerni. hata kubwa walichokijenga Nyasacha omiya ng'uono kale. wangu walipo na Gima nogerna ni. tuliyojengewa Aweka Nyasacha ogoye piny. hata kama tunaomba na ngusha. Amen. Amen. Ing'e sama ogero stairs. Wakati unajenga hiyo stairs, Ogero nikech odwa lwar loka. unajenga kwa sababu unataka kuvuka To ng'ambo. komodhiyeno. Na wakati unapo Ok onego kadhi kenda nawe nyithindo. naenda peke yangu nikiacha wana wangu, Adhi kodgi. ninaenda na watoto wangu wote, Agologi ohinga ni chuth. ninawatoa kwa hii mnara kabisa, Ma ok gichak gidong' kod. watabaki wakifungiwa hapa. Koro mano emomiyo en misango Hiyo ndio maana ni dhabihu. bang' misango. Baada ya dhabihu Tok janabi na baada ya mnabii en misango ni dhabihu. bang' misango. Baada ya dhabihu Misango ni dhabihu. bang' misango. Baada ya dhabihu Erokamano. Akia kata iwinjo kanyo. sijui umeelewa. En ngima mar misango Ni maisha ya dhabihu. bang' misango. Baada ya dhabihu Misango ni dhabihu. bang' misango. Baada ya dhabihu Nyasaye mar warruok nokonyowa. Mungu wa wokovu alitusaidia. Amen. Amen. Kendo an agone Nyasaye erokamano. Mimi huwa nashukuru Mungu, Nikech ajatimo gane huwa natoa ushuhuda. ni wuora ni Huyu baba yangu namanye e thim nilimtafuta jangwani, ok namanye e dalana. sikumtafuta boma lake. An namanye e thim. Mimi nilimtafuta jangwani. Amen. Amen. An onge ng'ama noloso chokruok mana radeko. Hakuna yule tengeneza mkutano nikakutana naye. An nadhi aomo nyaka ne ni e thim. Nilienda kumtafuta jangwani. Abe naonge kata namba. Mimi sikuwa na nambari Be yake. nakia kata ni wanyalo biro bedo machiegni kode. Sikujua siku moja tutaketi pamoja naye. Keche kaka gin jotich Nyasaye ma jodongo. Vile ni watumishi wa Mungu wazee. Kata ka nadhi e chokruok ma Na entie. hata nikienda kwa mkutano penye Ne waonge nyorruok mane wanyalo nyorore. na tukupata mahali wa To bende kuzoeana. nyorruok no ne ok en gima opuonjowa ka Na hata wadongo. kuzoeana tu kufundisha tu. Koro kane wasedhi kama gibete, Na tukienda penye to watu. wamosogi kod luoro to wawuok wadhi wabet kama owinjore. Na tunawasalimia na Ok heshima. wanyorre kodgi ni wabudho kodgi kanyo ni wadwa bedo kodgi Hatudumu wakachiel. naye tukawa nao pamoja. Yesu opaki. Bwana Yesu. Ne waweyonegi kinde. Tulikuwa tunaachia nafasi. Nikech gin gi weche ma giwacho ka Na gin kuna kanyo. maneno wasema ukiwa. Koro ne waweyonegi kinde. Tulikuwa tunaachia nafasi. To sama lweny nodonjo dalawa kodhi, Wakati vita iliingia kwetu kwa ema nafwenyo ni ranga ojijo ni nono maonge janabi. nilitambua bomo la uchicho na kukura Ranga ojijo nigi jomoting'o muma to janabi onge. Bomo la uchicho wale wamebeba kana. Gin agina joma yalo to janabi ma gin go to onge. Wale tu wanaohubiri lakini wanamnabia. Emomiyo lweny nogowa marach. Ndio maana vita ilipiga Kendo vibaya. jasigu nochwadwa gi thuol ka gima nego. Maadui walitupiga na ugonjwa wanakupa tu. E sama wachno nogikeno, Wakati hiyo neno lilimea. ema nadhi penjo Nyasaye. Ndio nilienda kuuliza Mungu. Nyasaye, ere ng'ama imiya kaka baba? Nani umenipea kama baba yangu? E kama waleme cha Nyarojuka, Wenye tunaomba vitu ne wan gi wuonwa ma jaduong' Tei. tulikuwa na baba yetu mwana wa Tei. Ne ok adwa dhi chuogore kuome mondo akone ni baba biro iri in wuonwa. Na siku takwenda kwake nisema wewe Ne wan gi jodongo man e kanisa Na tulikuwa na wazee kwa nini? kendo ne wan gi jotich Nyasaye joma beyo morito ng'uono mar Na Nyasaye. tulikuwa na watumishi wa Mungu wale walio Aluoro jotich Nyasaye. na shimo watumishi wa Mungu wale. Joma oserito ng'uono mar Nyasaye adier gi Wale chunygi. Gi wamelinda chunygi. yao yote. Joma wuotho gi lew kod ler mar wach Nyasaye. Wanaokia watembea Joma odagi chilo gi richo moro wale amora. wataka uchafu na Moyie ni ng'ato onego wuoth na kaler. walitambua mtu anafaa tembea akiwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Erokamano. Koro nadhiego. Nilienda kwenye mlima, Adhi lamo Nyasaye. nikaenda kumuomba Mungu, Akone Nyasaye. nikamwambia Mungu, Ojijo wuora nie liel. je, babangu ako kwenye wavu, Achona ma minwa dhi kono nie liel. chiona mama yuko kwenye wavu, Adong' kich nimebaki yatima e dier ji. kati ya watu. Ere ng'ama bedo wuonwa? Ni nani atakayekuwa babangu? Imiya ng'a ka baba? Umenipa nani kama baba? Jaduong' ne Nyasaye manoluongo na nyinge. Mzee huyu Mungu alimwita. Sama Nyasaye noluongo na nyinge. Alipoita jina lake. Ema nachako manyo namba ne kata namba ne naonge go e simu. Nikaanza kutafuta nambari yake. Nikech ne onge ng'iyo mane kindwa kode. Hatukuwa na uzoeano tuliokuwa Ne nao. ok wan jomong'iyo. Hatukuwa watu wa Kata dalawa ne pok obire. Hata boma letu hakuwa amekanyaga. Kata dala ne an be ne pok adhi. Hata kwake sikuwa nimeenda. Amen. Amen. To kadwaro namba ne, Nilipotafuta namba aoro message ne jatich Nyasaye oganda. nikatuma ujumbe kwa mtumishi. Akono ne ya namba jaduong' oyu. Nikasema nipe nambari ya mwana. Odeko ok ooro. Akachelewa kutuma. Achako aoro message ne Martin. Nikatuma ujumbe kwa Martin. Martin, miya namba jatich Nyasaye oyu. Nipe nambari ya mtumishi. Martin odeko ok ooro. Akachelewa kutuma. Tamanyo jaduong' wuod Ayany. Nikatafuta mtumishi mwana. Aoro ne message. Nikamtumia ujumbe. To ka aoro ne message to ooro na namba no. Sano kaka message olwar e simbe ne tap te kaka ooro. Vile alipata ujumbe nami akanitumia. Tagocho ne jaduong'. Nikampigia mzee. Weche mane jaduong' weche mane jaduong' ni owachona. Maneno huyu mzee aliniambia. E kaka nanene e fwenyruok nowuoyo koda. Ndipo niliona vile alikuwa ananiongea. Kaka nowachona. Aliponieleza. Amen. Amen. Kaka nowuoyo koda. Alipoongea nami E fwenyruogo cha. katika ufunuo. E kaka nowuoyo koda sama nagone simu. Hivyo ndivyo alinena. Weche go lilo lilo lile manowacho maonge kata achiel manobaro. Kamilifu kama hakuna liloenda kando. Makone Nyasaye osemiya. Nikasema Mungu amenipa. An emomiyo naduonge dala. Ndipo hivyo nikamwita kwenye boma. Amen. Amen. Nyocha wan gi janabi moro Tulikuwa na mnabii mwingine e chokruok to en ng'ama nong'eyowa kochakore chien. kwa mkutano, naye alitujua kuanzia mwanzo. To okona ni ti iloko ng'eyi. Akasema siku hizi umetubadilishia mgongo. To akone ni aa, Akasema hapana, ka nitie ng'ama tugi koda to mana Nyasaye. kama kuna mtu anatugonganisha na wewe ni Mungu tu, Nikech Nyasaye ema nong'iya winji. maana ni Mungu aliyenipa Ka ujumbe. Nyasaye ong'e ni intie. Kama Mungu alijua upo, Koro an Nyasaye ema wadendo. mimi ni Mungu tunaenda naye. Eh, to gima nyalo goli ka bende nitie to onge. Inayonitoa pale En uko mana ni alipo. kom wuoro to koro weri godo nikech wuon kom osebiro. Kiti ya baba achana naye, maana baba Eh, ashafika. koro weya aweya gik moko te matimo to en ema obiro timo kode. Iache tu nitakayo tena nitatena naye. Koro jadolo ni Mkwani huyu janeno mshuhuda ni an awuon an jayalo tagolo ne tayo. kwamba mimi ni mhubiri anatoa taifa, Ong'eyo anajua ni ok acham kwamba sili aoro. natuma. Amen. Amen. Ong'eyo. Anajua, En emong'e nayudo pesa di. anajua napata En pesa emong'e ni ngapi. pesa di mosedonjona. Anajua ni pesa ngapi En imenipata. emong'e naseyudo ang'o koro. Anajua nimepata nini. Gimoro amora mayudo. Chochote ninachokipata Ong'eyo noyudo tayo. anajua anapata. Nikech Nyasaye nomiyago kaka wuon. Sababu Mungu akanipa yeye kama baba. En emong'eyo siri mar wach moro amora. Anajua siri ya kila jambo. Gimoro amora madhi marach en emong'eyo. Chochote kinachoenda kwa Madhi maber be en emong'eyo. kizuri pia na kizuri. Mosetimore en emong'eyo. Kilichotendeka Mapok pia otimore be en emong'eyo. kisichopa Gi gimomiyo pok otimore no be kwa ong'eyo. sababu kwa Kagame En be ong'eyo kaka owacho weche wigi. anajua vile atanena juu yake. An gima timo, Mimi nitakachotenda misango madhabihu bang' misango. baada ya dhabihu, Misango dhabihu bang' misango. baada ya dhabihu, Misango dhabihu bang' misango. baada ya dhabihu. Sama watimo mano, Tunapotenda haya wagero stairs. tunaweka stairs Amen. Mondo wakal. ili tukapite. To mano ema notamowa. Ndilo hilo litushida, Goruok agoya e gik moko. kuangukia tu vitu ghafla, Ni in kirom gi ng'ani. ili ukutane na huyu. Ng'ano ber mano jadolo. Huyu ni mwema na mkwani, Jadolo adwari dalana. amkwani kuja Kendo kwangu, ito koro nyaka ibi dalana. wewe ni lazima ukuje kwangu. Fweny pogruok e kind rwako jatich Nyasaye Kuwa ufunuo kwamba to kukaribisha kod wuotho kod ng'at ma janabi mar dalani. na kutembea na ule mkwani wa boma lako. Ji duto maonge gi jonabi e ngimagi. Watu wote wenye hawana manabii kwa Awacho ni adier ni kama gidhigo. nawaambia, tazama watakapo To nyaka joma nowuok e lwet jonabi na wale waliotoka kwa mkono bende wa gi manabii. kama ne gigo. Tazama walio Ranyisi maber en Saulo. ishara kuu ni Samueli. Manowir gi janabi miluongo ni Samuel. Aliteuliwa na Samueli, To nodagi wuotho e lwet janabi. alikataa kutembea kwa mkono wa manabii. Janabi oket kanyo Mnabii aliweka mondo mkono. kweri gi timo marach. Ukali ukitenda mbaya, Osiemi gi mitimo ma Nyasaye ok dwar. nyooshe kile Mungu Janabi akitaka, ok oket mondo owir gi mo. si kwamba kutawaza Mondo wuoyi ywa ni anyara. Ila kupata kipindi yangu. In kata iracho chiro anyara. Hata kama ni bana. Nyarano bende uru nyarano ber ahinya. Niachie msichana To makosa titimo to pok in. makosa unafanya na kuambia. Tich janabi en wuoyo kodi. Kazi ya mnabii ni kunena nawe, En kweri. ni kukanya. Kitimo gima rach. Unapotenda En mbaya, ng'iyo mbeleni. ni Kutazama Mondo mbele ne yake. ka bin gima rach ni mbele. Aone kama kibaya Tich kiko mbele. janabi en non. Kazi ya mnabii ni Ka gik kuchunguza. mane uwacho be timore. Mlioyasema kama To in unayatenda. tich ni en ni nyaka isubmit. Wewe kazi yako ni E kuchongezea lwet janabi no. mbele ya huyu mnabii. Nikoni an e lweti. Kusema niko mkononi mwako. Nyaka unon kode. Lazima uchunguze Gik na matimore gi ma ok timore. yanayotendeka na yasiyotendeka. Matimore ni osetimore be. Yanayotendeka To yametendeka mapok kweli. otimore ni to nang'o? Yale yamebaki ni mbona. Amen. Amina. Kamano. Hallelujah. Ng'ama riek Mwekima ema kalo ewi ohinga. atapita juu ya uta. Kisefwenyo ni jogedo nogero ohingano matek Ukishajua kwamba ujenzi walijenga kwa ma nguvu, ok oyieni mondo ikal. ikawa kwamba huwezi To kupita, in be in gi nyithindo. nawe uko na To watoto, kamogerno be rachni. bali imejengwa ni babaya. Ere gimitimo mondo iwuogi? Ni gani utatenda ukatoke? Gero stairs. Anza kujenga tena. Number one, Ya kwanza jalamo. kuwa muumbaji, Namba ariyo, la pili ng'ama chunye ler. moyo msafi, Namba adek, ya tatu e lwet janabi. kwa mkono mnabii, Namba ang'wen, ya nne misango. dhabihu. Bang' misango. Angalia madhabihu, Misango. midhabihu Bang' misango. baada ya dhabihu, Misango. dhabihu Bang' misango. baada ya dhabihu. Nyaka wagig loka. Lazima tufike ng'ambo. Kamano Yesu. Amen. Amen. Maewo e yo kende. Hii ndio njia tu, Nikech jasiki manogero higano. maana maadui walioujenga uta, Kiweni nitiere gimachielo. usidhani kuna kingine. Lango la mali lifungwa. Owe koloro chuth. Ameacha amefunga. Mokwero Nyasaye ni kik kel. Amesema Mungu silete. Mwandu lalo ji. Mali yapoteza watu. Ere kaka dhako ni dwa yawo dhoot mondo koro mwandu odonj e dalane ni nyathine ni koro tiyo to kelo gik moko koro bed e dalane. Ni jinsi gani huyu mwanamke atafungua mlango kazi kuje kwa boma? Mano mana achiel mar example mag gik ma ng'ato ogero kende. Ishara ya yale mtu ambaye anaweza kajenga peke yake. Ogero kende moleme malit gi pi wang'. Na amejenga peke yake akaomba uchungu na Mana machozi. kaka iwinjo ka jatich Nyasaye moro mana wacho cha. Jinsi mtumishi wa Mungu niliyekuwa nikisema. Ne wuoyo kendo puonjowa to koni en arus ok odwar arus. Alikuwa anaongea kutufundisha na tema take harusi. Arus no kata uneno were arus jachiena no Na kadwar. harusi hata mkiipenda ni shetani mimi. Koro opuonjo wach machalo Na kama. akafundisha jambo kama hilo. Mogure wachno endo nikech gima ng'ato wuoye kamano no gino oa e chunye. Na hiyo kitu naongelea hivi ameitoka kwa ndani Koro yake. osegure kamano mogoye matek. Na akaiweka thabiti hivyo. Amen. Amen. Ng'ani kokawo nyare kodhi rego be onyalo duogo ni mondo olame Nyasaye ni Satan marach chalo gima dwa tugo kode. Na huyu mtu mtoto wake Kata ka mare no okethore morochore mo obagni moduogo onyuolne monyuolne mochako nyuol mochako nyuol mochako nyuol ochako duogo make bura na moro. huyu msichana akiharibika azae na azae na azae. Omako bura nade to en ema nokodwar kisedagi e arus tiende ni igonjo nyathini mondo otim gima ohero. Na ataushika hukumu aje kwa sababu yeye ndiye amefungua mtoto kwa sababu alikataa harusi. Yesu opaki. Bwana Yesu. Koro inyalo gero gimoro. Unaweza kajenga. Ohinga migero kendi no inyalo gero agera kuwari ka. Nara unajenga peke yako. Tigero kifuo kabisa ka gimineno. Unajenga ukiwa mpumbavu kila Kendo ineno matanta ineno mana gima nie Unaona dala. vuguvugu, unaona kila kitu iko kwa mlango. Inyalo gero ohinga kineno kaka kawuono. Unaweza jenga mlango Kikia ni kiny piny noruna. kama ujui kesho kutakucha kwako. Maka kiny piny orume yudori e piny ma kiny. Na kesho kukikucha To iywago gima ne igero nyoro mikone ne nabed mariek ni nok aketho gicha nyoro. utalia kwa ile uliyojenga jana, unasema ningekuwa mrefu singelijenga jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eh, igere kendi. Umejenga peke Igere yako. nikech ifuwo. Umejenga kwa sababu wewe ni mpumbavu. Koro ema waduogo ni ohinga gi duto. Na tunasema mnara hayo. Ere kaka ng'ato nyalo kalo gi. Jinsi gani mtu anaweza Ema jatich Nyasaye wacho ni ng'at mariek mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba yule mtu mrefu nyalo kalo ewi ohinga anaweza kapita juu ya mnara mar dala maduong' mar ya boma jo kubwa ya washujaa mondo omi geno mane gin godo ili tumaini waliokuwa nayo ishe, omi geno mane gin godo afanye tumaini waliokuwa nayo ikaishe. wan gohinga ma kigoyo piny titieke chuth Na kuna mnara ikiangushwa chini inaharibiwa kabisa. mikuong'e kaka Joshua nokuong'o ohinga mar Jeriko Uilaani vile Joshua alilaani en gima kitieke kothu kata kitieke gundu kiseyudori ni ng'ama riek na ukishapatikana mwili mrefu unamaliza kwa titieke kwa yako. chuth mikuong'e kaka Joshua nokuong'o ohinga mar Jeriko mokoni ng'ama nochung' malo kagero ohinga dikei Na unailaani vile Joshua alilaani mnara wa Yeriko akasema yule atalijenga ile mnara tena. ng'ama riek Mrefu. koro ng'ama riek ni otimo ang'o Mtu mrefu huyu amefanya nini? oseyudore kohinga to gerne kama Amepatikana mnara amejengewa. oyudo ohinga manogerne dalagi Amepata mnara aliyejengewa. onwang'o ohinga moger e nyime Amepata mnara mjengo mbele yake. Kuna ng'eyo kama chandruoga ni oa. Ninajua vile shida yangu ime Gini owuok na kama nachako godo hii no. kitu imetoka vile nilianza. E kama nitiere ng'ama noromo koda manochocho. Na ndio kuna mkuta mimi kutana na mimi akaniharibu. Tafwenyo ni Adwa wuok. Nimetambua nataka Mondo kutoka. aa e ohinga. Nilitoka kwenye ile mnara. Ere gima ng'ani otimo? Ni nini huyu mtu Momiyo amefanya? idhi kwane ni en ng'ama riek. Atahesabiwa yeye mtu mrefu. Number one, Ya kwanza, ohinga en gima ichweyo kadhi malo. mnara inajengwa ikienda juu. Amen. Amen. Opogore gi fence ma kawaida. Ni tofauti na Ohinga en gima oger kodhi malo. mnara, ni kile kitu imejengwa ikienda juu. Amen. Amen. Wawinjore johera. Tunaelewana wapendwa? En gima odhi malo Ni kile kitu imejengwa ikienda juu, ma kidwa kale na ukitaka kuingia ok inyal bukori ni idwa chiko. huwezi ukaruka. Nikech wan gi joma dwa kalo ohinga to gidwa chiko. Na kuna wale wanataka kuvuka mnara lakini wanataka kuruka. To mano emomiyo ng'at Nyasaye ni timo neno moro kiyalo. Ndio maana mtumishi wa Mungu alitoa shuhuda, To rawi. nilikusikia. Nikech jal mane dwa gero ohinga mane dwa kalo ohinga cha manolor mucha. Yule alikuwa anataka kupita mnara mliofungiwa, Ng'acha nochikore. yule aliruka. Ting'e Unajua, kaka ohinga ne bor. unajua mnara vile Kowichore bokalo e wiye to kolwar piny to en emotimore nade? na akiruka juu anguke chini, ameanguka kama ameshuka. Ah. Odongo ohinga ne bor. Na si mnara ulikuwa juu, In gima ni malo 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 kucho ng'ama nopidho ni gima yom mine lwar e toke kono na ni kile idwa chikori. kile kitu iliyo juu sana, nani alikutandika? In iwe ni ng'ama opidho ni gima yom mondo idhi lwar e Nani amekutandika kigodoro utaanguka? Emomiyo wan gi ji mang'eny e families wa Ndio maana tuko na watu manohedhore ni dwa kalo ohinga. ambao walikuwa wanataka kupita To mnara, ne gichikore atika matek ka gidwa ni gichikre. waliruka wakitaka To waruke, kaka dochikore ila aliruka kolwar kocha to otho. na kuanguka kule, amekufa. Wach ne orumo. Kalo to chikore ma ji oneno kokalo. Kupita ameruka, Ni otime gimoro mane ji ok tim e amefanya familia. kitu kingine watu Lakini wakafanya, kolwar kocha na akianguka kule waike. tumemzika. Kendo be koro Na sasa nyithinde be ok kal. watoto wake wapiti, Nikech riekone mar chikruok cha ne mare. ni kwa sababu hekima yake ya kuruka ilikuwa yake. Ma emomiyo ng'ama riek Ndio maana mtu mrefu kuongo pimo bor mar ohinga. anaangalia urefu wa mnara, To koni to ka gini bor na kama, kama hii kitu ni refu hivi, ere yo madwa ni kale? njia gani nitaipita? To chako bedo gi paro. Anaanza kuwa na wazo, Okon adwa pango ne stairs. nataka kupanga stairs, Pango ne stairs madwa kalego. nataka kupanga stairs, nataka kuipita nayo, Ayud kaka adwa kalo gini. nipate vile nitapita hii kitu, Adwa pango ne stairs ma kabiro. nitapanga stairs ambayo nikitoja Ayudo kaka adwa kalo. nitapata. Koro ochako pango ne. Ameanza kumpangia, Opango ne koidho. anapanga kisonga, Opango ne koidho. anapanga kisonga, Opango ne koidho. anapata kisonga, Opango ne koidho. anapanga kisonga. Okon adwa kale. Nataka kuipita, Adwa kale. nataka kuipita, Adwa kale. Donge kaka opengo ni donge waneno ka gini na biro. vile anapanga Donge ochako sudo malo. na zinasonga juu, Koro opange apanga. ameipanga. Ma stairs koro koni asepango ne achiel. Nimepanga moja, Koro Saba. pod odong' maromo nade? imebaki ngapi? Pod ochako medo pengo. Tena ongeza zingine, Kelo keto panga panga. analeta nawekelea, Nikeche kwa sababu ot moro amora mabor mar gorofa jumba lingine refu ya ghorofa kata obedo ni olose gi lift na hata ikitengenezwa na lift to stairs ok kosi. lazima stairs kwetu, Nikech lift nyalo kwamo. ni kwa sababu lift inaweza kuwa Chieng' moro sitima nyalo lal. moja To ji to dwa dhi kanye? na watu Ji dwa dhi malo. Koro chuno ni nyaka pand stairs lazima igeno. stairs waweke. Mano option. Hiyo ni option, Option number one nyaka bed ang'o? hiyo ni Stairs. kwa stairs. Erokamano. Wan gi joma nodagi Kuna wale waliokataa, ni gin gibiro kalo gi yie. wao watapita na imani. Yie no ber. Imani ni nzuri. Amen. Amen. To be ing'e ni nitiere seche moko Unajua kuna wakati mwingine ma ng'ato chopo e point moro ma nyaka kaka nyocha olemo koro winjo kodokre. na mtu anafikia kiwango hata vile alikuwa anaomba Un ang'e ni ok pok otimorenu ili kamano. jatendeka kweli, Gik e point moro ma kata nyocha ijalamo na inafika kwa ahinya. kiwango hata kama ulikuwa mwombezi sana, Tiwinjo ka teko mar lamo koro dokni piny. unahisi nguvu zako za kuomba, Ok iwinj ka in gi chir mar lamo ahinya kaka nyocha ilamo chon. sikii uko na uwezo la kuomba vile ulikuwa unaomba kitambo, Nikech e wuodhni kwa sababu hii mwenendo. wan gi sama ng'ato ni kama iluongo ni spiritual desert. Na kuna wakati mtu anafika mahali pakavu, Inyalo wuotho michop e spiritual desert. unaweza kafika mahali imekauka, Kama in e ka koro ing'iyo. na penye wewe ukitazama Tiwinjo ka ok gik moko dhini maber. unasikia kama vitu haendelei sawa sawa, Iwuotho e dier ji tidhierno. unatembea miongoni mwa watu, lakini Inyalo biro nyaka e chokruok ka miting'o wach Nyasaye. unaweza kuja kwa mkutano fulani, But ngimani iwuon kendo ok tiwinjo kidhier. maisha yako mwenyewe ukirejea Gik moko ok unafikiria, timre unashangaa. kaka niparo. Na vita itendeke vile Ok nafikiri, giwuok kaka nyocha idhier. haitoki vile ulikuwa Ok unatamani, ine ka giringo kaka nyocha huoni kama inakimbia vile nafaa kimbie. Mano timore ne ng'ato ang'ata mowar. Inatendekea kila mtu aliyeokolewa. Amen. Amen. Otimore ne ng'ato ang'ata mowar. Kila mtu Ok ameokolewa. in kendi. Si wewe peke yako, Kech gini en lweny. kwa sababu hii ni vita. Gik ndalo ma ng'ato osegore gi lwenje moyud kool. Imefika wakati mtu amepigana vita, amechoka. E ndalono ema yie duogo e piny. Hiyo wakati ndio imani inarejea chini Optional. na optional Stairs. ni stairs. Nikech malo to nyaka waidh. Ni kwa sababu juu lazima Kalo tupande, to nyaka wakal. kupita lazima tupite. Amen. Amen. Koro stairs gi Na hii stairs, ema ng'ato nyaka number one mtu lazima kuwe nambari ya kwanza, step mokwongo. hatua ya kwanza. Oyie ni ngimana nyaka bed ngima mar lamo. Maisha yangu lazima ikuwe na maisha ya kuomba Mungu, Nyaka lam Nyasaye. lazima niombe Mungu, Nyaka lam Nyasaye. lazima nikuwe mtu wa kuomba Mungu, Nyaka. lazima Nyaka lam Nyasaye. lazima niombe Mungu. Namba ariyo. Nambari ya pili, Kata wach tek na hata kama ni ngumu, to nyaka rit ngima mar ler mar chuny. lazima nilinde utakatifu ya roho yangu, Chunya manowar roho yangu iliyokolea nyaka wuoth godo kaler. lazima nitembee nayo ikiwa takatifu. Namba adek. Nambari ya tatu, Nyaka wuoth kod jodolo lazima nitembee na wakoani e ngima. maishani mwangu, Nyaka wuoth gi jodolo. lazima nitembee na wakoani. Erokamano. Nyocha wapuonjo wach moro rogo. Juzi tulikuwa tunafundisha na wengine Kulorogo, Wang'eyo ane kitabu mar Hosea. tutazame kwa kitabu cha Hosea, Wael anena kitabu mar Hosea 12, tufungue kitabu cha Hosea wes matindo 13. upite 13. Wacho niya, Yes. Kendo Jehova nogolo Israel ae Misri gi lwet jonabi, morite gi lwet jonabi. Nyasaye gole kod lwet janabi. Mungu alimtoa na mkono wa nabii, To rite gi lwet janabi. anamlinda na mkono wa nabii. Amen. Amen. Ng'ato ang'ata ma ngimane ochako wuoth to ngimane no ok nigi janabi. Mtu yote ameanza mwenendo, lakini maisha yake hana Ah. nabii, Kata obiso maduong'. hata kama ni askofu kubwa, Kendo owuokore piny gi dalane ma ji neno maler. lazima ataanguka na boma yake chini, watu waone akianguka, Kata obed biso maduong'. na hata kama ni askofu mkubwa To nyaka chieng' nowuogre piny ma ji te nonene kotimore nade? Owuokore mmoja gi dalane. ataanguka chini, watu waone ameanguka chini na boma yake. Nikech Nyasaye golo mana ji gi lwet Ni janabi, kwa sababu Mungu anatoa watu na mkono wa nabii, oritogi gi lwet janabi. anamlinda kwa mkono wa nabii. Ng'ato ang'ata mangimane onge janabi, Mtu yeyote maisha yake hayumo, onge kamodhiye, hakuna madai, to kendo be onge gimodhi ka. hakuna kitu atapita, Nyaka moweno oseka, na hata nafikiria ame- odhi nwang'o ka ok okal. To donge jachien nyalo yieni na shetani anaweza kukubalia mipuonjo nyithindo kufundisha watoto wao, ma in be wach ni an nyithindo osomo, sema watoto wangu wamesoma. ae to jachien timore nade? Shetani anajifanya Duogo to rango gi te e wang'i. anakuja na wakumbaza wote Masomo gi tamre ma- masomo yako isikusaidie. Satan nyalo yie ayia ne nyithind ng'ato. Shetani anaweza kubalia watu wa- Yawuoyi onyombo nyiri okendi. watoto wameoa wasichana Gidhi tedo maber ma ji wacho a gidhi tedo. wameleta A to jachien moro bukore abuka. shetani mwingine To maduong' oa ka chuore duong'. mkubwa ametoka kwa mume Mar ariyo oa ka chuore ya duong'. pili ametoka amerudi Mar adek oa ka chuore watoto duong'. wametoka amerudi Mar ang'wen oa ka chuore wanne duong'. wametoka amerudi Chi wuoyi maduong' oringo. na hata mkaza Mar ariyo be oriembo chiege. Wuoyi mar adek be chiege oringo. bibi yake ameenda.